Machielo, matieko go wach mar county, okaluor mar wacho, VOJ ni assembly wadhi maber. To king'iyo malong'o kata nyoro manyantie hospital kani nyo Assembly Public Service Board nyo CPIAC report nyo kelo nyo biro marach kabisa nikech assembly owito pesa mang'eny manyo MCS okalo report no mondo board no obed thenge nikech pesa mang'eny olal e lwetgi. To sani pod majority leader marwa gini pod gitamore wuok e board no makata sani dhi dweche 3 pok MCS ochul. King'iyo status osara. King'iyo status kata sani mana cover marwa mar help. Kaka nyano hospital na chulo mana pesa na cash. Nikech cover waonge go wauyo. Koro nagombo ni mi speaker marwa thuolo mondo speaker orit welfare mag MCS ma Migori mondo MCS ma Migori bendo chalie gi ji. Sani kata dangi gone mana MC mora ma Migori ni orna sling 1,000 kanyo. En mukwayi moingo kaka dangi kwa jatelo. Kata kaka osiep